mag tuke gikone piem mag nyamburko telo mar Kenya higani ochakore ayanga. Piem gono yawo ayanga nyasi mano bagi karo maduong' mar KICC chendo mano yore kod jatend piny Kenya William Ruto. Piem mag nyamburko mag piny mangima WRC Safari Rally ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Piem ubire kinde ma oganda jo Kenya donjo e nyasi mar Pasaka kendo ywayo joriembo kod johera mag piem geche e piny mangima. E nyasi mano bage karomo mar KICC, jatend piny Kenya William Ruto ne oyanga piem go ka osingo ni Kenya oseikore moromo ne tuke go mabiro rumo tarik 31 dweni. Opoyo tuke go kaka biro jiwo ochumi mapachuka. The Safari Rally global impact cannot be overstated. Through the years, it has remained in the lead as the WRC broadcasts in over 150 countries around the world. Last year, it attracted an encouraging viewership of 80 million. And this year, we expect to do it even better and reach 100 million viewers around the world. Along with the universalist statement with which this rally is charged, we must recognize the other beneficial economic effects that accrues as a consequence of events of this magnitude. Migao matuke Babu na Mwamba kwa Uganda jo Kenya mundu ugoko kar rombgi mar pako joriembo magihero. We are absolutely happy, glad to have Kenya as one of only 13 rounds of the World Rally Championship Series, and indeed the only one on the African continent. We want to assure our partners, the FIA and the WRC, that we cherish this partnership and will continue to work together to improve this amazing product, the special, iconic Safari Rally. Tatije maduong' matuke go Charles Gishero yango ni piny Kenya biro chiwo kidienje mag piem mabiro ndiko sigana makare ituke kod piem mag nyamburko e piny mangima higani. I would like to thank those who allow us to use their land, Malewa, Moho Farm, Soisambu, Elementaita, Sleeping Warrior, Osirian, Kedong, Loldia, Hell's Gate, and Geothermal. I would like to very much thank the Director General of KWS, Erastus Kanga, for really coming out to support us at Hell's Gate and Geothermal. Tuke ayanga piem go, nyamburko go ne ukachiel nyaka kidieny mokwongo mar piem, mano bagi Kasarani. Kajariembo mar nyamburko kido ma Hyundai, Thierry Neuville, ne ombo gi dakika 3 sekonds 19.9 e bor mar kilomita 4.8, kanyawadgi Otanak bedo namba 2, Kakale Rovenpera tieko namba 3. Odiochieng' makiny, joriembo kiny nyono kidienje mag Loldia, Geothermal kod Kedong.